Wadong mane weche mag oro kanyo ni Lwenj kedo kod oro koro mako mach kinde mag gwenge mopogore opogore chako chwalo chiemb kony. Chenro ni ma itimo kod jo sekta mopogore opogore ng'iyo mar neno ni jopiny ogaro kech ka jamni bende ok owe chiene yudo chiemo. Wycliffe oko nigi ler mar wachni. Kaunti ma Kilifi kod Machakos odonjo ng'ala manyime Lwenj kedo gi kech machamo thoth jo Kenya gi e kindegi. Ma biro to kanisa mar New Life Prayer Center kotelnegi kod jadolo mar Ezekiel Odero chwalo chiemb kony maningone romo milioni 13 ne jodak ma Kilifi. Chakula hichi kinaenda kwa Kilifi County na inakuwa distributed under the supervision of the county government of Kilifi, ikiongozwa na bwana gavana, ambao ni jambo ambalo ni la ajabu. Chiemo go moriwo mogo fuke gana 4 motedo gana 1 kod ogunde mag oganda 750 geto jodak mawuok e kar chung od bura ma Magarini, Malindi kod mano Maganze. Kaunti ma Machakos bende ochiwo chiemb kony mageto familia moloyo gana 140 mawuok e sub-counties 9 mag kaunti no. County Commissioner ma Machakos Roda Onyancha olero ni giketo chenro makare mar neno ni familia ma onge nyalo yudo chiemo go. Kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba chakula kinafikia wananchi wetu wakati ufahao, na pia tuendelee kuomba kama kaunti na kama nchi ili Mungu aweze kutunyunyizia maji. Korka kore gavana ma kaunti no Wavinya Ndetio wacho ni piny owacho mar William Ruto osingo duoko kaunti ma Machakos kaka achiel kuom counties ma otuo kata ASAL regions gino mabiro medo kelo kony ne kaunti no. We had been removed from the list of the ASAL areas, and if you ask me, that was by mistake. And I want to thank the government, the national government. When I brought my case forward, they decided to take Machakos County on. I want to thank them so much, and that is why we're even having food today. Eseche ogogo gojo pith jamni mawuok e kaunti ma Garissa koro nyalo buonjo tok yudo chiemb jamni maromo gunde gana 9 ma ochwal kod riwruok mar Kenya Red Cross ne jopith jamni makono. This is the second cycle. We intend to roll out the third cycle. We also have a cash transfer for 500 households of 10,600, 10,000 for food and 600 for so that the affected households can use to buy water. Chiemb jamni go geto jopur mawuok e gwenge mag Dadaab, Fafi, Balambala, Ijara kod Lagdera makoro oro senuro. Wycliffe oko, Ramogi TV.